imore. Raina. Yes, Joji dhi nade? Adhi masawa. Erokamano. Penja ne penjo ma in godo no. Apenjo niya. Hello? Awinje maler. Apenjo niya. Joji ro chane lalo manyi ke ne timo. Inyalo loso percent. Tieni ka tiyo gi milion 100 to kat kambi oringo maber ta loso milion 10. To ohala mane ma sirkal mar Kenya timo monyalo chulo ng'ato 18%. Mano nyise ni nitie makosa. The architecture mar financial services sector rach. Jogo mane financial services sector nyaka wadog chien. Okay. Nikech we cannot pay over 1 trillion in debt service. Mano nus mag taxes mwaso. To koro wada timo nango nge abiro kanyo mae bang daka chielo. Chieng be gocho nwa ka chieng ni ka lego. Chieng oimore. Oimore chieng. Ni hapa ni simbe oika wuno kuti maber. Chieng akiani podi winjo. Chieng oimore chieng. Pani chieng okwinjo maler wabrogo. Idhi nade baba? Adhi maber, ana lego pa. Penja ne penjo ma in godo no. Mokuongo mos na jalony. Kamana kao. Pero kamano jalony. Koro penjo man go. Wawinjo to wach ni kutuno penjo to nano malo odhi maber. Wan wi kaka jopiny. Wato wahinyre kendo wapuonjre pad. Pero yo ma sirkal nyalo kawo. Makwan wawegi kaka jopiny nowinjo shida. Wakali teko mwaneno kata mini teko mwaneno ko ngal shudi kuma mang'eny. Okay. Ayudo konyo kiro hamano treva muchieng kan tak nyadwe. Erokamano chieng. Hapa ni wan gi Timothy bende wan go kanyo ka ni Oma Bay. Timothy oimore. Yes, idhi nade jaduong'? Ani maber. In gi penjo moro? Ani penjo. Okay, mano Timothy olalwa. Chieng' penjo niere yo ma sirkal nyalo konyo godo jopiny ka koro wachopo kanyo. Uchumi rach. Aparo ni uchumi rach to korach ne ji machal. Nitiere kuonde morach ne ji ahinya, nitiere kuonde morach ne ji yo moro ma ok rach ruok. To mane momiyo sirkal keto migawo maneno ni joma chalo kaka Otieno mogochono nyalo bedo ni kama woche diego ahinya. Makane parono matin wabiro wacho woche madiyo ji wakwinja ni Dorin wacho nango. Dorin gocho nwa kwa Mombasa ma isimu mogik mwakawo mondo koro wadhi mbele gi twak. Dorin oimore? Oimore. Nam chumbi dhi nade? Erokamano. Duoke TV ni piny matin mondo kwa winjre maler. Duoke duond TV ni piny matin eko winjre maler Dorin. Aonge ka TV anoko. Ipenjo. Ana penjo ni kuom wach uchumi ni. Ing'eyo jomoko wacha. Kata jomoko nyalo goyo samoro jomoko winjo maber. Lakini jopiny hinyore. Koro napenjo mana jalony niya. Okun kango moko minyalo kete kata gik moko inyalo kata ngima inyalo ng'ade. Yani inyalo pange gik moko mondo mi at least odoge chien kata matin. Okay. Nikech kata kineno ka jonyuol ywak kata ne wach mar basari nie. Jowa moko gi nyithindo dok skul bende jopuonje be dwaro pesa. Koro nono sirkal kata gik miketo moko mang'eny gi to gipok ging'e kama japiny yude sida ni mondo ginene na gikonyowa. Okay. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Aparo ni Dorino oywak adieri ni uchumi rach. Kendo kaka wacho chon kacha nitiere kaka sama uchumi rach to kamoro Trevor orach go moloyo kaka orach koda. Achiwo ranyisi mar sectors madhi maber. Kidhi e tea sector. Ohand joma puro chai. Iyudo gi ne giyudo bonus mang'eny. Mwandu gi odhi oko nikech chai watero oko. Omiyo pek ma giyudo pogore gi ng'ama ni pacho wayudo. Kidhi e kahawa bende kamano. To kiduogo pacho waka. Migepe wa momako nwa motegno chalo nade. Yien awach kama Trevor. An kadongo higa ma 80 gi wiye.
Desemba ne wapono pamba. Nuwatere factory store kia school tangi school fees nitie. Pur pamba no dhi otho. Wan gi jotendwa. Wan economic activity mane man thurwa mwanyalo gore. Yande na dhi e piny mar Busia. Ayudo ka governor Otuoma odhi owinjore gi jo Rivertex. Ni kose pidho BT cotton e Busia County. Ni BT cotton ni itero siling 250 siling 50 kilo. Ogara market ang'oma mono watim makaka joluo. Wan gi nam. Ere kaka watiyo kode mondo mobed gi activities. Mano long term. Dani serikal nitie gi seketo moro ne hinyo piny e joket gi mang'eny. Mak mana gi okonego beni ko higa ka higa. Kech loke kamano to amadwa kelo mwandu ne pacho ka kunye gore ok nyabi to ja piny ma bende dwa dhi ng'iewo kata mafuta bedo gi pek. So nitiere gigo ma hinyo ja piny mogik. Achiel en stima mitiyo ge ot. Mar ariyo en mo kata mafuta miole mtoka kata mar transport mar matatu midho. Magi serikal nitie kaka nyalo jiwogi. To bro dwaro paro matut. Mondo mi los wach stima. Nikech Kengen uso stima siling 7 ne Kenya Power. To Kenya Power uso siling 27. Tiene gi medo siling 20. Ang'o miyo gi medo? Nikech nitie independent power producers mosebedo ka manyodho remb jo Kenya. Gin gi uso nyaka idle time. Sama ok golo generator ne okotiyo pod ichule. Koro yudo ni kiriwo bei to Kenya Power ng'iewo stima kuom gi siling 120. Kato komedre gi to gigolo mana 33%, 67% wuok Kengen. Koro chalni Kengen chulo negi to pod bei ni malo. Mano dwaro reform. Wajumbe nigi tich ma ginyalo timo kanyo. Mano mana achiel kuom ranyisi. Bech mafuta ming'iewo wawacho ni no medo ushuru VAT ni. Nitiere kaka wanyalo duoko bech mafuta piny. Wang'ini to taxes mang'eny gi. Donge wanyalo gola matin to wawe moko. Kwa timo man to wadhi konyo japiny. Nikech crude oil prices to dok piny oko kucho. To kibiro ka tiyudo ni bech mafuta pod ni malo. So mano wanyalo timo ka wan gimlo ni tax policy. Manyiso ni ibedo gi geno ni bech gik moko dhi chalo nade e yor ushuru. Mano miyo kata joma dwa kelo mwandu gi pacho ka yudo yot. To magi duto te kiriwo biro mane e pek mar ngima ma japiny yudo ni. To moro malit moloyo en wach gowi mwachulo sani. Opek kabisa. To pod wamedo chule. Iwinjo ka chiwo ranyisi 750 billion interest mana domestic debt kende. Interest ni odhi ne ng'a. Billion 750 higa ka higa ni wamiye ng'a. Wamiye bengi mang'eny ka. Wamiye insurance company moketo pesa gi ka. Sama gikawo pesa gi giketo kanyo, onyango ka dwaro loan ok nya yudo loan. Kaeto mondo timo ohala mondo ochumi odongi mondo ji ochul taxes mang'eny. Koro bedo matek. Higa moro ne owachnwa ni Kibaki nomiyo budget wa obedo mayot. Ichako gi budget ma obalance. Mane mamiyo koro iolo pesa matin, koro ok idhi kwa pesa kagi kacha. Kato bengi, koro kar mondo kao pesa ne norito miyo serikal. To koro dhi okawo pesa omiyo nyango. Waparo ni ok mabor chien kae, ne banks iyudo koyawo counter e oko mar dhot. Gi uso loan ka ng'ama uso njugu e bath office. Nikech pesa ne serikal ok lar gi jopiny. Mondo serikal kik lar pesa gi jopiny, nyaka ket chenro makare machakre gi budget. Ka pesa mwa solo suru en trillion 2.5, budget obed 2.5 or 2.6, kik wachore mbele ahinya. To kata kwa olo to ol matin. Mar ariyo, ka wa keto chenro mar budget waseloso, to wachak waduoge kama ja piny ole pesa ni. Interest rate mano wagolo cha. Capping mano waketo mano ket ni okenya olo pesa ne ja piny e interest makalo atamalo 9. Wadog kanyo. Ka wadog kanyo to wabro konyo serikal mondo chul interest matin e pesa ma olo kuom jogi. Kato jogi be neno ni kar miyo serikal pesa ta miyo nyango mondo chumi odongi. Piny dongo ka pesa wuotho kendo chiedhe kind oganda. To pesa ok nya chiedhe kind oganda ka joma nigi pesa gi mang'eny kaka weg bengi okawo gi ofundo gi e bank girito mondo gimi serikal. To be olit moloyo nikech yudo ni seche moko
kambi mar sirkal kata parastatal okawo pesa gi okete bank no miyo kambi sirkal 9%. Kata pesa kambi sirkal ni emochako miyo sirkal 18%. Olosa tamalo chiko. Koro wachalo joma ketho uchumi marwa. Nyaka wadog back, and ma en challenge to joma tayo uchumi marwa through central bank. Our monetary policy nyaka warangi kendo. Mondo mi wabed gi uchumi manyalo konyo jopiny kumwa chomoni to wadhi kamarach. Tamor ni nitiere migepe 3 moseket man kare, but kar financial services sector kama interest ni malo ni. Nikech pesa mwachulo interest momiyo banks gi pesa madwa chulo go CDF. Kech macha 750 billion CDF wala pesa di pesa matin. Pesa momiyo counties take oreo en 350 billion poko chopo 400 billion. To no mano tin ne pesa mwachulo interest ne pesa mwalo banks turwa ka pok wadhi oko. Wiri kata gi Eurobond, ke Eurobond interest na ni piny. Ong'eny but podo piny, and less than 7%. So oken gima kare ka wan kaka jo Kenya wadwa kawo mwandu waduto wachulo bengi. Weg bank ema winjo maber. To gigi dongun kaka jolony usebedo